Bod matayo munisipal ma Homa Bay ogolo chik ne johala madukni gini genga paya mowuok e Homa Bay High School kadonje kar thieth maduong' Homa Bay manodare kuonde alago kochopo ngeso jumane kaluwore gi chenro masani dhi nyime mar bero bomano moltene romo mar loch kor gwenge kata devolution conference dwe manyien. Bodno ne ochomo milome mandala beach ne johala go, kata kamano johala tunguru ni thuolo mane omigi tin ka Alia Beach miwaler. Johala bura ma osebedo ka uso e dukni ma giketo genga paya mawuok Homa Bay High School nyaka hospital maduong' ma Homa Bay koro ni kod nyaka ngeso mabiro mar golo oko dukni gigo eko kaluwore gi chenro ma municipal matayo boma ma Homa Bay dhigo nyime mar bero boma no. Board matayo municipal ma Homa Bay ne ochiwo milome mandala beach ne johala go eko mondo gidar kendo gigolo oko dukni gigo eko. Ka manager mar board no Sigara Gomba wacho ni ngeso mabiro ni koro biro chuno gi mondo gimuko ko dukni mapok wegi ogolo kapok ochopo kinyi mar ngeso mabiro ne. Homa Bay currently ken village to kama ji odake kata town matin to en municipal makoro wageno ni ndalo machuok kata higni machuok koro dhi bedo city. Wan gi plan as per the Urban Areas and Cities Act section 20 ne municipality omiteko mar ng'eyo kendo keto chik makare e yore mag dongruok mag structures duto kata gige biashara duto mitime municipality. On Saturday men juma mos nase wuoyo kodgi kate structures go te gigol kwa yari. Sigara wacho ni municipal matayo boma ma Homa Bay oseko kuonde ma johala go eko biro bedo kata e chenro mag ohala ma gisebiro ka gitimo e kuonde ma kore daro giego kane ojiwo johala go mondo yolo chikno. Mwalo ti industrial area ka nitiere kama ne waseyia mark land mamarwa kaka mar municipality ma waloso mondo in the next 2 weeks jogo mane wagolo ka to comply mokwongo comply waketo nyinggi e priority list. Alternative nitie to wan gi kama chielo nikech bang'e wadhi gero a big modern satellite market oko etie Kodoyo Junction. Kanyo bende wabro consider a few people based on application ma ji oketo. Kata kamano johala go madukni gi nitie genga paya mawuok Homa Bay High School kadonjo hospital maduong' ma Homa Bay wacho ni tis mano omigi mana gi dhok ma ogi andike kendo ginyalo yudo thuolo malong'o mar muko dukni gi e kuonde gi mag ohala ma gisebedo kuom higni mathoth ka bende gidwa ni sirikand kaunti oket chenro makare mar daro gi kod neno ni giyudo kuonde uso malong'o manyalo konyo gi kaluwore gi chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. Nomiwa notice mar 5 days. To 5 days no mano ni tis ne wa. No asadhi nyaka ma ofise to apenje to no kongiso wa the specific place monego bednia ni oketo wai. Business license wantiere go, public license wantiere go, then gi health certificate. Mangiso ni ani watimo ohala kai. Kata kopo ni wadhi e court, onge kuma nyalo tere ni nomiwa notice. Koro gima otimo gima dwaro wakwaye niya waiye yani chiko sechopo ni Homa Bay bedo cleaned up. Omiyo enough time. Kaendi bende in the first place kwa dar podwa penjore niya county dhi yudo revenue nang'o nikech kata kwa ng'iyo malong'o doge kae dhano ng'eny seche mwasedar niendi wadwa konyore nang'o. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jidongo mag Sune County Migori osiemo ji ma oting'o maukuom